An kaka women rep margi to kata women rep wechewa tek mondo atiek shida me yodi tek mondo lunga ni odhiambo kotieno atieko shida me idala ni te ok nyalre abro mana temo timo gimore kor gweng'u gima nyalo chopo ni directly samoro gira moro marufuko kiromo koda tang'iyo ni soda moro kata unga moro de kwan to kanyal biro matim me idala ni omiyo mano kik chwan chunyi nikech mano mokwongo sirkal ok oyiena mar ariyo pesa ni tis moko yiena timo koro kik ibed gi geno na dhi loko ngima ni in kaka dhano adhi loko ngima jogweng ka kunyo pi achiel e ward achiel ana kwano ni ward na time gimoro to samoro in pigno bor kodi ok idhi nyalo umbe koro idhi wacho ni oge gima setimo ni kik ibed gi geno mari in iwuon adhi temo anyalo timo ni mari in iwuon ka gimoro yudore lweta to na imbe gimone nitiere mano odi rit monda tim tich mano yiera mar bedo women rep tich mokwongo mar women rep ok en kunyo pigero chiro kang legislative oningo bed ni ane bunge ka akalo nu chike muneno ka dhi konyo achiel kuom chike go mano biro ne en mar duoko garama mar chiemo piny mano med godo tax wan kaka wabedo kanyi nwago eno Nti joma nogo yes mani tich mokwongo mane ndikowa emo miluongo wa ni county MP abede bunge ei bunge ka nyalo so chike manyalo konyowa moko kaka mwala ko sani mowacho ni mondo oketi wariwore duto women 47 to giwa bunge mamon mawa bunge mondo wakel chik manyiso ni ngafni okete constitution mondo bed sheria mondo wawe bedo ni wasayo pesa wasiko waboga sirkani ni wadhi lonyore duge wadhi go eka gigol nwa pesa gimiyo watich matek gi jopiny to jopiny bende opokea gini giber kata watimo matin to gwat ni ber mondo sirkal ne ni komni konyo gi to ka gijare sirkal dhi neno ni pesa matene moromore kod gi onge gi moningo mergi omiyo anan gi lengo mar keto mbele somo mar nyithindo manyiri mamano to ging'eyo na chunge nyaka nende kata kapok giyiera Fatuma goni erokamano ahinya kuom mido thuolo mar bire twako kiny makawuono Daktari Joyce Sogo erokamano ahinya Dr. Christine Mbaka erokamano ahinya geno marwa ni kinde machielo kwachako waluongou ubro biro e studio donge erokamano ahinya koka mano jowa mantiere county ma Kisumo bendo bro bedo kwa manyo woman rep marwe county ma Kisumo mar mondo mi otwag kodwa ahinya kaluore kod chala